Jatend migao mar thieth Susan Nakhumicha ogolo chik ni jotije duto e bad migao mochung'ne keyo gige thieth KEMSA odoge tich ma ok otiyo ka gin pacho. Magi gin jotije ma kwan gi ok tin ne 200 manoket tenge nikech nonro mane itimo e mibadhi moro mar omenda ma gichich ne ogwenyore lwedo e kinde kedo gi midhusi mar coronavirus. Kaka Judith Mondilero, bod manyien mar KEMSA bende osidhi kawuono ayanga kendo gichako tich. Manandalo bang' keto boke mane oyier mar tayo duol makeyo gige thieth e pacho kae KEMSA, jatend migao mar thieth kawuono e kinde twak mar Nakhumicha ogolo chik mondo mi jotich ma ok tin ne 200 ma osebedo katiyo koa pacho mondo dogi ofis chakre tich abich saa 2 okinyi. Magi gin jotich mane oket thenge kinde mane itimo nonro mar mibadhi mane okwako KEMSA e wi omenda mag coronavirus. Mae kinde mane oyier kaka jatije manyien mar KEMSA Terry Ramadhani ne okwayo gi mondo migi bed dala kapod itimo nonro. Kata kamano, nyaka kawuono jogi koni gitiyo koa pacho kendo imiyogi osara. Effective tomorrow morning, all staff working for KEMSA, over 200 working from home, report to work tomorrow 8 a.m. It does not make sense. It is irresponsible to have paid over 200 people for 2 years, them sitting at home in the name of COVID. Yet we all go to our offices nowadays. Nakhumicha ne okonien kod geno e jogo ma oyier kaka jotelo mag board no, kendo KEMSA biro loko picha manyien e bwo jotelo go. This board has been carefully selected by the president and by myself. We have CPA Omolo, who is an accredited accountant, and not just a CPA, but a fellowship. There are very few in this country. These are people who have keen eyes to details on matters auditing of systems. Jatatije mabiro tiyo kar Terry Ramadhani kuom dweche adek en Dr. Andrew Mulwa, jakom manyien en Irungu Nyakera, jokanyo mamoko riwo Dr. Jane Masiga, Hezbon Omolo, Bernard Bet kaachiel kod Jane Batia. KEMSA osebed ka iluoro kod mibadhi kama chiegni oriwo mano mar omenda mag coronavirus kaachiel kod mano mar nede mag suna ma omiyo piny Kenya owito bilion 3.7 mane owinjo gi yudi poni ne omigi orak mar nede koa kuom Global Fund. They shall proceed with the procurement because again our laws, we have timelines which if we started today we shall not be able to meet. Remember, it's a rainy seasons, we have mosquitoes all over and we don't want Kenyans to suffer. Okeno kang ma okuongo ma ilokie jokanyo mag board matayo chenro mag duol machwalo yedhe pacho kae KEMSA. Penjo en ni bende jokanyo mag board ma oyiero odiochieng' ma kawuono biro duoko geno mag jo Kenya kaachiel kod riwruoge mamoko mag thieth mawuok e pinje maoko kuom duol ni eki mar KEMSA. Judith Omondi, Ramogi TV, Nairobi. Kaudhi County